Nyakaramogi in gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 3-6-000 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Nonro mar masira mar mach manomuoche alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta osechak timo. Mach makamano manomuocho odhiambo manyoro nowang'o lum moti machiegni gi paw ndege ma JKIA machiegni gi apaya ma 75 Airport North Road. Kaka Sharon Ong'ao leronwa, mach makamano nosim gi josim mach kowuok e migepe mopogore opogore kapok nolandore nyaka e paw ndekeno. Kaka kamano wabiro kelo ni lipot makamano e thuolo ni eri. Tipo kaachiel kod kanda mopogore opogore manogando lande mbui magi nyiso kaka mach landore kochomo paw ndeke maduong' mar JKIA odhiambo manyoro. Jowuoth mane riko chano wuodhe magi nonyiso luoro magi ni kidek wuodhegi ochor nyime e kinde mane duol mar ndeke ma pacho kae KAA ne pok ochiwo milome e wi masira makamano. Kaluwore gi milome mane duol mar ndeke KAA oro ne ute fwambo tok saa 3 otieno, giyango ni masira mar mach mane omuoch machiegni gi paw ndeke mar JKIA ne ok okelo ng'ikruok moro amora e wuodhe mag ndeke. Wirani majno ne osim kapok okelo midhiero. KAA wacho ni majno ne osim gi josim mach mawuok e bwo duol mar KAA, jolweny mag KDF kaachiel kod josim mach mawuok e sirikand kaunti ma Nairobi. Milome machielo ma oor gi apis ogai mar obila yango ni majno ne omuoch kar saa 12:30 mar odhiambo manyoro e apaya ma North Airport Road ne osim mapiyo kapok olandore. Kaluwore gi milomeno, majno ne osim mapiyo gi josim mach mawuok e paw ndeke maduong' kanyakla gi jolweny mag KDF, GSU kaachiel gi kony mar sirikand kaunti ma Nairobi. Duol mar obila ma pacho ka kotudre kod bad migepe mamoko bende osechako timo nonro mar yango gima dino kelo masira mar majno. KAA bende yango ni majno ne ok okelo hinyruok moro amora. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Moko kuom jotelo